Machigni janeno mar Lolwe Tv okinyi masani wantiere kod kanyo odiochieng' ndi ma jaber ma Nyasaye olosonwa. Mano en odiochieng' mar tarik 13 mano ma dwe mokwongo mar higani ndi kakoro warieko makoro watieke jumbe ariyo nyaka ncho chak higani achiel kachiel. Nyinga en ni Okello, antie ka ndi kod chenro mar nonro mar Oboke okinyi masani. Antie kod Oboke adek kaka pile, Oboke mar Star, Oboke mar Standard kod Oboke mar The Daily Nation. Abro lomoni weche mantiere e Oboke gi achiel kachiel mondo mi iwinji ni to en ang'o ma dibed ni nitiere e iye kanyo endo manyalo mi siso kata lombo mondo mi isome koro matut kata mang'eny. Wachako go Oboke mar The Star. Wach mantie ka ndi Kalonzo team pushes for poll deal with Raila. En jogo kumsani kosiro migosi Kalonzo Musyoka nitie gi geno ma mondo migosi ni koro gidhir chenro kata wach mano endo mar keto Kalonzo Musyoka mondo tikod Raila Odinga e chenro achiel. People close to the former VP say Saturday meeting in Yatta to propose a renewed political friendship. Koro to jogo kuma mabende dhiro Kalonzo wachini mondo mi koro were gi oko chop goti gi Raila nikech mano kore kuma yo dhi sani achiel kachiel. Kata kamano nitie joma be wacho ni mano ok timre. Former VP believes Musalia could abandon Oka during his NDC. Mane wacho mantie koro mateni koro jogo osebedo ka koro chich modonjo kuom gi joka Okari. Ng'ato chich gi wadgi ni ng'ane nyalo weyo koro Kalonzo be koro loso yore en owuon. Mano kapani biro miyo gi dhi nyime e okang' moro amora. Sama neno ka Martha Karua ma en jatend od bura mar NARC Kenya wacho ni elect leaders who will protect your resources. Yeruru jogo kuma gi jotelo mabiro rito mwandu mago eko magin mago. Koro wach mantiere Oboke ni momiyo kawuono achako kode bende ahinya nitiere ite mar ariyo. Hope deems for local man buried in mine for 2 days. Maendi en Tom Okwach ma sani ndi koro pod nitiere e bwo lowo ndalo 42 nyaka nyocha ne burno endo magi kunye mula ma bimbo sienyere kuom gi kane gin ji 8 moko kuom gi 6 nja noresi sani ndi achiel notho to en bende koro sani ndi pod ne oket mana geno gima pod omako dhoga nyaka sani ni kore ka kaunti ma Siaya wacho ni ogolo 6.2 million mondo mi otigo to pesa ni ndi okete e lwet disaster management committee okochop ne jogi nyaka daka mogi makoro nitiere migawo moro ma ok en ma piny owacho miluongo ni Shining Hope for Communities, ma en la local NGO ema nodonje wachne mondo mikoro gichiw mago magen mafuta gichiw chiemo ne family mar Okwach. Kosa ni kwere ka ano ka gik moko ntima ake kaka ji paro kosa ni kwere ka Deputy County Commissioner Richard Karani said they expect to have Okwach retrieved in less than 7 days. Ndalo 42 gisebedo katima. More mane mantiere retrieving a dead body than reso ngimane kane nyalore. Omiyo magi gin ranyisi mag yomyom tich. Piny owacho nokochope. Sirikal ma Siaya onindo nyaka daka mogik ni sani kore kaka wacho ni gigolo 6.2 million. Matimang'o okonya ng'o e seche machal kamaendi. Kata joma nowuok auchiel ka nokonyore mana gi tekregi ma jopiny ema nogolo. Koro our disaster response ability nitiere piny ko kamanda panena ni koro ocha gik moko ma joma tindo nyalo bet ni kadhe to lit manitiere en ni jo korgi bwana ni pod rito moko pod nitie gi geno ni kaka ne Yesu ne jachien temo ndalo 40 e thim maonge pito onge chiemo ni koro Tom Okwach nyalo bedo ni sani ndio bende Nyasaye okete ongima. Kata mano gima timre e piny kaendi dibedi ne okang' mokwongo ka gimanyo timre nyoro manyeri Farima e tim piny endo mar Zambia nyoti kutugo African Cup of Nations 85 minutes. Moja kwa lugu kendo jikende pap. Kendo kapo kodo gi pap itugo dakika 3. Kapo biro romo 90 minutes jako golo gi. En gima mulo chuny. Maendi en ng'ama nigi jogi, en jaluo, en ogandawa. Gima watime maliche jofwambo temo mowacho. Ng'ama koro ne kawo maendi ne onge. Maendi en nyosruok. Kwa dhi nyime ber ma mondo mi wang'e gima no mantie kaendi. I want justice for son killed in cops custody, Bondo woman. Kendo mageno jako timre kendo mana Bondo. Japeng' moro nyoka openg'ne modhi godo neno jatuo swal ma Bondo. Obila kodhi yudo ka peng'ne no onge insurance to account odhi go Bondo police station. Kono dhi mondo luw peng'ne no endo idwaro kuom 40,000. Ka onge oba e iye. Samano ba e iye no endo oyudo ka ringre ne nitie mochari.
en makosa mane motimo to jago ni en ng'ama ne menyo kata ka en gi rach mar insurance no make ikete itere e doho mondo mi odonjne gi ketho mar bedo ni oriembo peng ma onge insurance. But ka koro ni ng'iye iyudo ni koro nogo dende ohinye otime nadi. Magi e weche ma an paro ni akia gimomiyo bila ma piny Kenya kaendi nitiere gi gimoro mathagogi. Koro kijana ni mamage ywak, joodgi ywak, in less than a day ng'ato osetho. Ng'ama ne ngima modhi maneno nyawadgi matuo bende osiptal. No, we can't allow this. Mano en gima ok wanyal yie mondo mi otimre e piny ma wantiere mar piny Kenya, to moloyo ahinya e higni ma sani koro wantiere gi iki. Sani koro ipo wacho ni gidonjore e wach ni endi gimoro amora koro itimo ma mondo mi koro okony. Ikony ang'o? To sani endi ng'ano en onge osetho owuok. Ito Oboke ni endi mar 4, elect leaders who will protect resources. Kar what else Kenyans? Yano somo Ito Oboke ni endo mar 4 mondo mi ng'en to karo wacho kamano nang'o. Kalonzo team pushes for Azimio, want DP post as more cracks emerge in Oka. Masani kwele ka jo Kalonzo nani meli mar Oka mar Azimio chawewa cha odhi osechakie odonje nam. Koro gidwa mondo mi gidonji moko wacho ni ng'ang'o dhuro dhia gi Oka en wach malich ahinya. Too close to call, Raila Ruto battle for Nairobi 3 million votes. Ma endi wach mantiere ka endi sani kwa koro usiku na Luka Wich wuod Kano. Ndiko ka endi wacho ni December survey showed that DP leading with 32% against ODM leaders 28%. Mana en wach mantiere kanyo endo. Siasa ma Nairobi dhi bedo matek ahinya kendo Raila kod Ruto. Mana ler mantiere. Croatian party affirms support for Raila. Louds Muridhi appointment. Raila nyantiere Meru kama nyo dhie yik ma jo mancha ne ong'ielo rengo. Sani koro Croatian Murungi nowacho ni gibro chung kode. Mano endo elek mare mar bedo jatend piny owacho. Wajosomo gi jondiko kanyo nitiere. What is a Netflix star Bilal quits law force acting career? Mano e wach mantiere kanyo endo. Bilal oweyo mano endo acting manyotimo achiel kachiel. Eseche eko, don't let elections stall your vision, says Anna. So mane word is iboyudo ka weche gote nitiere kanyo endo mondo mi odonji ni makare. Kwa kamano wachopo kaendi. How was Salah tamed? Our Nigeria neutralized Liverpool striker in a win over Egypt. Inyalo somo mano endo kuom weche goeko ma sani koro dhi nyime. Pod ka wantiere wach endo mar Salah. Liverpool boss Jurgen Klopp says he is very positive over contract talks with Mohamed Salah, stating that the forward wants to stay at the Premier League club. The Egyptian national 29 has fewer than 18 months left on his current contract deal, and in an interview published this week, he said he was not asking for crazy stuff. Mane wach masala wacho kanyo endo. Wantiere kaendi koda manendo ma en oboke ma The Standard. Eye on Uhuru as Natembeya begins exit. Koro George Natembeya nyochako kutembea, yani koro George Natembeya nyochako kutembea ka koro owe weche goeko mag tije mag piny owacho. Weche mag yiero chaka bedo ni koro gintiere jedi madhi e yiero. Kintie piny owacho ni dong gi jumbe moko madhi adek to onego ni koro iwuok e apisi manitiere ma intie no endo. Mane wach mantie, although the official quit date for state officers joining politics is 3 weeks away, more big names are expected to follow in the footsteps of Natembeya, who resigned. George Natembeya dhi chung Trans Nzoia kaka governor. Ni kaka wache, rode mo chung kaka governor. Moko madhi wuok inji kaka Charles Keter, Patrick Ntutu, Lawrence Karanja, Hamid Boga, Ukuri Atani, Simon Chelugui, John Mosonik, Babu Namwamba kod Fred Sigor. Magi joma dhi manyo kombe te kuond magintiere. Josande kawana naka wachambro medo kama na wachimara ila kama nitiere Meru. Oka Chiefs edge closer to picking their candidate. Koro Oka ne koma chielo gidwa barre. Koma chielo gichiegni ahinya yudo mano ng'ama dhi chung negi. Omiyo Oka kaendi en koro ochalo nyoyo mogando ure godo mama kende koro ang' obed nang'o. Kata kamano warito mondo wang'e to koro gidhi wache nadi. Ukambani kwa jeto koro joka be tung mosuo. Nitie joma governors mo Ukambani mora monigi ni Kalonzo kinyisi kama gidhiye. Siasa ka. To nitie bende siro Kalonzo kaka Mtula Kalonzo Junior gire mocho ni Kalonzo ne manyaka koro gelo. Omiyo Ukambani ka be chal ni obende koro chal gima koro sani endi entiere e okang' mara keti. So mane wach mana Natembeya kanyo gi kaka odhi chung. Mano e wach mantiere kanyo. Ito Oboke mar 14. George Magoha pledges more approved schools to tame students unrest. My wach mantiere George Magoha
Magoa kuna tembea George Magoa ma en jatelo mar weche mag somo e pacho kae. Wacho ni gibiro gero skunde mang'eny mago eko ma bende oyiedhi kata mago bende oket makare ma ne nyithindo go ma bende bedo nyithindo moko ma wigi tek kata nyithindo moko ma dwa kendo e oganda. Wajosomo go ndiko ni kanyo janeno mar LTN kibire counties nitie ka ndimo tiap inyalo ng'iyo ni to en ang'o manitiere e county mari e ito Oboke gi eki kama be gano koko ndo ito Murithi sani ndiko idwa mondo mi othich oko ka governor no endo ma county ma Laikipia. Joma mondo mi othich oko inji kaka John Wakaba, Koinange Wahome, Mburu Kamau kod Mariam Wanjiru Mwangi. Joma mondo koro nderito ma bende ne jakom campaign mar Raila mondo koro githich oko. Ok abi keto mang'eny ahinya modong' ang'i wechewa manyien kawuono adhi bedo kodi wechewa manyien nyaka ang' rom sechego eko mabiro. Nigeria sent out early warnings to rivals at Nations Cup. Mano ler mantie Nigeria sani nyiso mar ranyisi ni gin masani ginyalo bedo ni giliet ahinya omiyo ji nyaka tang'. Senegal says Sarr may play in later stages of competition. Maendi en jatugo ma iluongo ni Ismail Sarr nyalo tugo e tuke gik mag Cup of Nations. Zambia referee on the spot as Mali beat Tunisia in the AFCON tie. Nyeni en referee mane matieko tugo 90 minutes tieke gi 85 achake duogo kendo jotugo kendo chako tugo kendo yo kang' machielo ichakitieko pok oromo 90 no endo. Nyeni nitiere gik mang'eny ka ina football ka ng'ama follow football second half mostly odhiga extra time nikech ing'e ni nitiere substitutions, nitiere VAR kaka sani nitiere VAR, nitiere moment mar red card. Anti gik moko bende moko nyalo wacho ni koro ne onge saa momedi. In fact ka onge saa momedi mpira ok nyal rumo less than 90 minutes. Omiyo referee ni gima nyo timo ni pok otimre piny kamoro amora. Mali it was a tale of two penalties, poor timekeeping from the referee. The organizers ordered the game to be played to conclusion, but Tunisia refused to return to the field. Ojibo masamne koro chako jisika referee ndi uru mondo tugo daka chiel modong'no. Tunisia otamre gino kidoge pap kendo gitugo. Magi gin gik mamiyo samoro ichayo wa jo Afrika. Ni kata mana ng'iya saa kende kama mondo ing'e ni mpira dhi rumo dwa tamo ja Afrika. Referee iluongo ni Jani Sikazwe kendo oa e pinyno endo mar Zambia. Pawano Jani ae pinyno endo mar Zambia nyomuch gige nono ma pok aneno ka nyaneno game no ma ola watieko ka endi kod nitie gik moko very funny.